Ero kamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV otieno machiela rwakini machiegni e yudo weche manyien mago imore mogi TV ka kama wang'eyo ni ma osetimore odiechieng' mangima kaachiel kod mabende thothgi chano tim odiechieng' makiny ma oting'o rapar mar yawa manowito ngimagi kata jomatindo manowito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel 2024. Weche nitie kama thoth ahinya ka bende wadhi bedo gi twak mochiek kendo maong'ith kod Charles Owino mane en jawache obila e kinde mokalo mondo ng'iswa ni to sama chalo kama ang'o gini maringo e wi obila, gin ang'o gini mawinjo bed ni timo mondo geng' masira manyalo wuok e kinde ng'anyo. Arwakini machiegni mokwongo thund weche. Macheni ya Kwaramogi jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno Nyagoto Simbo. Nyinga en George Bati. Bedo koda chakruok nyar giko e weche manyien mago imore tinendeni. Nyatudwe kode nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X and @Ramogi TV KE. Ogai mar obila Douglas Kanja koro chiwo siem ne jong'anyo e wi donjo e moko kuom kuonde ma okum kaka kar jot mar jatend piny. Ma otenore gi ng'anyo ma ochano odiechieng' makiny mar rapar mar jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda higa 2024. The Constitution, under Article 37, guarantees every person the right, peaceably and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. It is important to note that unauthorized persons must refrain from accessing protected areas under the Protected Areas Act, Cap 204 laws of Kenya. These are the unsung sons and daughters of Kenya who work hand in hand with other agencies for the common good of the country. We assure our officers of our unwavering support as they execute their mandate as guided by the Constitution. Jatend piny William Ruto kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen odok nobila mapacho kama osebed ka iseyo e wi tiyo gi teko mathoth kuom jopiny. Ka giwuoyo kar jot mar jatend piny gikoni piny owacho oikore mar siro bila kendo chiwo lwasi mowinjore mar tich. Armstrong Osotwa nigi ler ewi wachni. E kinde ma obila medo yudo siem ka ichudogi kod tiyo gi teko mathoth kuom jopiny, jodito e sirikal to ni kod paro mopogore. Jotelo mopogore opogore sani koro dok ne obila keto gisiro gi lwedo ariyo tije ma gisebedo ka gitimo e pacho ka mangima. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ne otelo ne kweth mane ogolo poch ne obila ka owacho ni kata obedo ni lwasi mar siasa pacho ka osebedo matek, obila go osebedo gi luor ne jopiny kaachiel kod josiasa kendo ni tich makama oseketo gi e thuolo manyime kaka obila maber mogik e kind pinje Afrika. Kenya is the country that has the most difficult political environment to operate as a police officer. Political and constitutional. On one hand, the police are extremely constricted on what they can do and not do
when it comes to managing public and making sure there is law and order. On the other hand, you have a population and particularly political leadership that is very belligerent in terms of supporting the work of the National Police Service and the police officers. Despite the difficult challenges, economic situation, facilities that they have, they are the most patriotic lot in providing law and order in our country. Murkomen bende ne osiemo wang' rawere mag Gen Z machano dhi e ndara ka wacho ni gionge gi ratiro wi weche mag iwago. Owacho kata kamano ni migaono oikore mar romo gi jogo mane wito nywandgi e lwet obila. If you hear the people who are speaking now about we want to come to the streets, we want to do mandamano and so forth, Your Excellency, you wonder what is the exact reason. You look at the reasons that have been provided. There have been situations where, unfortunately, in the course of this providing law and order, one or two unfortunate incidents have happened, and the law has been able to take its course. Jatend migaono ne ogolo siem ne kweth makete sirikal tesre ka okonogi ni giwe tiyo marach gi rawere kelo tulo pacho ka kendo ni obila biro rado kodgi gi teko poni gidhi e ndara. We have received a notice from some of the political actors who, Your Excellency, not just few months ago, they were standing where I'm standing. But Your Excellency are sitting now planning, buying machetes and rungus, trying to distribute to young people to cause violence in town. And they want us to sit here, fold our hands, and say that that is an Article 37 of our Constitution. Your Excellency, the National Police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals. Kata kamano wacho ni sirikal ni thuolo mar twak gi jogo duto moseyudo midhiero kalore kod ng'anyo mosebedo pacho ka. Jatend piny William Ruto e kinde no bende ne odok ne obila ka wacho ni omor gi tije ma obila osebedo ka timo pacho ka kendo ni gibiro bero lwasi mag tich kod chudo mag obila. Oyango ni giketo tenge atamalo 20 mag ute ma nengogi oyweyo ne obila. I will continue to make sure that every security officer, every person who puts their lives on the line for our nation, we are making steady progress in improving the terms of service of our policemen and women. We are going to dedicate at least 20% of those housing programs to our policemen and women. Jatapinyo yango ni bedo obila mapacho ka e piny Haiti mar keto kwe en ranyisi ni obila mapacho ka ni kod luor kendo ni piny Kenya ikore mar rito obila kod familia margi. What our policemen and women have done in Haiti, for example. Kenya was chosen amongst many nations because we have a professional police service. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Esechegi mar rowere mapacho ka ikore mar bago ng'anyo odiechieng' ma kiny ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga okoni jo Kenya duto ni kod ratiro mar bago ng'anyo. Mak mana ni gitime kata ka gitime ka oluwore kod chike manitie. Raila moloso jomvu Mombasa e nyasi mar sidho ayanga gedo mar klese mag ECD koni en midhiero ni nyaka sani piny owacho pok ochulo anyuola mag jogo mane owito ngimagi e ng'anyo mag rowere higa mokalo. Okoni en ratiro mar obila chiwo arita makare ne jong'anyo kendo bet akicha mar gayo timbe monj kod njore makidek timore e seche ma jopiny obago ng'anyo. En wach ma oselwedo gi gavana ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Kwa hivyo kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria nasema kwanza unampatia serikali notisi. Ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapa, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Tunakubaliana ya kwamba itafanyika kutoka saa hii mpaka saa hii, kutoka hapa mpaka hapa. Hivyo ndio inafanyika katika nchi zote. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao kwamba ni mapolisi, anayetaka kuandamana aandamane, lakini aweze kuhakikisha amelindwa. Na yule ambaye kwamba anayeandamana, ukumbuke ya kwa kuna haki ya mwenzako yule anayeandamana na wewe, na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuandamana lakini ni lazima aweze kuheshimu maoni yako.
Riwruok mag jodolo mag din jokopere ka otelo kod jakom margi Reverend Maurice Muhatia osiro ng'anyo mar rowere mag kweth mag Gen Z ka gikoni duond rawere en mar rieyo telo ma pachoka. Motelo ne romo maduong' mar paro rowere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo, jodolo kwayo piny owacho mondo chiw arita makare ka rowere to gikwayo mondo ng'anyo margi obed mar kwe, ka bende gilombogi mondo kik giti kodgi marach kod kweth mag josiasa. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Kweth mar rowere mag Gen Z oyudo sir mar jodolo mag din kopere e chenrogi mar timo rapar ni rowere mane owito ngimagi e lwet obila e ng'anyo ma higa ma okalo kod bang' ng'anyogo. E twak ma obak kod jodologi ka otelie kod jakom margi Reverend Maurice Muhatia e boma ma Nairobi, gikoni rowerego osebedo e lai manyime rieyo telo ma pachoka ka motelo ne romo margi mar tarik 25 dweni owinjo piny owacho migi arita makare ma ok kweth magalagala mane oneno juma mokalo birie. To the youth of Kenya, your voice is vital. Your commitment to justice and good governance gives hope to all. Do not be discouraged. Remain peaceful, truthful, and courageous. The church loves and cares for you. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? Jodologi okwedo ma okalo lal mar rowere nek margi e lwet obila ka koro gidwaro mondo mi kaw okang' mager ne obila kod ji duto ma lwetgi otimo remo e nek mar rowere ma osebedo ka timore pachoka. The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Painfully, we recall the more recent deaths of Father John Maina, Father Alois Bett, and that of Albert Ojwang, and others whose lives were taken in unexplained and violent circumstances. As we remember those who died in the protests of 2024, we pray for those young souls. We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. Gikwayo piny owacho mondo wene jopiny ratiro mar golo pachgi ma ok oketgi tenge kuom wuoyo e wi telo matiyo. All Kenyans, including journalists, clergy, civil society actors, and especially young people, must be allowed to express themselves without fear. Speaking truth to power is a service to the nation, not an act of rebellion. We must not threaten dissenters with death. At the same time, we need to bring decency and respect back to the social expressions of dissent. Wisolro ma osebedo ka itimo kod josiasa ma oluoro telo matiyo e duol mar economic empowerment, jodologi koni nitiere ma pod nitie sekta ma opogore ahinya to mar somo madwaro omenda kendo giseyo kuoro omenda e gweng' ka gweng' yor siasa gi nying mar economic empowerment. The distribution of vast amounts of money and assets while neglecting basic concerns, for example, capitation in schools, rebates for dialysis, bursaries and loans for TVETs in universities, etc., is misplaced. Judith Omondi, Ramogi TV. Tarik 25 dwe ni maen odiechieng' makiny en rapar mar ng'anyo manobagi e pachoka dwe mar auchiel higa mokalo mane kwedo paro mar chik mar omenda mane geto medo osuru e pachoka kendo ne ineno ka gima ne biro kelo pek mar ngima. Familia mag rowere manowito ngimagi e ng'anyono osecholo milome mar ng'anyo ne tend tesend obila ma Central Nairobi, ng'anyo magiwacho ni gidhi timo ka oluwore kod chike mathurka. Lidio Keyo nigi ler mar wachni.
Ng'anyo ma osebedi ka ichano gi rawere ma pachoka kaka rapar ne rawere maromo 63 manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo tarik 25 dwe mar 6 manobagi mar kwedo paro mar chik mar omenda 2024. Ng'anyo ma kamano osebedi ka igoye mbaka gi rawere go e mbui mar X kama gisebedo ka igolo paro mopogore opogore ahinya te wi chenro mag ng'anyono kama bende gigeto donjo nyaka e kar jot ma jatend piny Kenya. Tarik 13 dwe ne familia mag rawere mag Gen Z mane owito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyogo nochwalo ote ne tend obila kotenre gi ng'anyono kama ne obila onyiso dwaro mar chenro margi. Kawuono ne gichiwo chenro margi ne obila e wi ng'anyo ma gibiro chako saa 4 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Kiny gibiro chako ng'anyono e apaya ma Kimathi kama gibiro chokore ne alam kod thuolo mar paro rawerego. Eka gibiro keto maua e sanamu mar Dedan Kimathi. Bang'e gibiro chomo apaya ma Kenyatta Avenue kendo donje apaya ma Moi ka gichomo Archives kama gibiro keto e maua kama nonegi Rex Masai but magawa ma Ambassador. Eka gibiro wuok ka gichomo Harambee Avenue. Familia go yango ne gibiro tera andika magi e apis jatend piny mantie Harambee House kendo kanyo ma gibiro twake gi jofwambo. Bang'e gibiro chopo nyaka e od bura kama bende gibiro chwalo andika man kod dwaro magi. Kanyo ema koro gibiro tieke ng'anyo makamano. Ng'anyo makamano giyango ni ibiro time yo mamuol kaluwore gi chik namba 37 ma pacho kae. Familia manowito nyithindgi biro rwako reflectors, tisede kod badges kaka yor yangore. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Karowere ma pacho ka chano dhi ng'anyo mar apar mar jogo manonegi higa mokalo tarik 25 dwe mar 6. Ng'anyo mar rowere paro mopogore opogore medo wuok e kind rowere ma wuok e counties makaluo. Kathoth gi to kwedo wach mar ng'anyo makamano to moko kuomgi to siro ng'anyo. Ripota marwa Millicent Adhiambo nigi ler mathoth ewi wachni. Kakoro ikwano mana seche to ng'anyo mar tipo mar paro rowere mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa 2024 tarik 25 ibago kod rowere e kaunti ma Kisumu. Rowere nopogore paro e wi ng'anyo makamano ka thothgi yango ni weche ng'anyo onge girito mana dongruok kowuok kuom sirikal. Moko to siro ng'anyo ka giko ni en ratich oganda mondo ong'any ka mano e yo ma sirikal nyalo winjo godo dwach jo Kenya. Lando kani buok kondele ka kendi buo flyover Kisumu ichunyi roundabout kami pimo go political temperature makfuruka ni ng'anyo onge. Wanwasanda mana moromo. I've been demonstrating for the last 20 years, but don't I demonstrate too? To ka gidwa time, to gitime mar kwe, to moko ma jo moko chako kwalo go ji, jowa maluko kondele ka, mang miyo tia gas gowa kondele ka, bunde go nyithindwa kondele ka. Kadipo ni ng'anyo mokwe kaka sheria wacho, ema kinyi timo, mondo gitim. E kaunti ma Siaya bende, rowere onyiso chung margi ni ngang' ok giniwuog oko mar ng'anyo ka giyango ni osebed kitiyo kodgi bang'e gidong' kod lal mogo tach. Gijiwo jowetegi mondo kik donjre ng'anyo mar rocho ohala kod ketho mwandu jopiny. Tok ng'anyo no gik mang'eny nosetimore e Kenya, lakini kuom gigo manotimore we are enjoying peace. Waneno kwe maduong' masani ok anyal nyiso youth mora mora mane Siaya County ni mondo wadogure ndara. Joji oseriwre maber madhano tiyo kamoro achiel. Wan peaceful ok wadwa ng'anyo. To e kaunti ma Homa Bay mana kaka Kisumu pogruok e paro oneno. Moko kuom rowere okoni kiny giriwore kod jowetegi e ng'anyo mamuol ka giparo jowetegi mane onegi e ng'anyo ma higa mokalo ka bende gikwedo rocho ratiro mar oganda e lwet obila. Uneno gima notimore ne Albert Ojwang. Uneno Fidel wuod Karachuonyo kokwanya e swamp ka onegi. Magi jok mane ochung' motegno mondo mi Kenya ochop kama entiere sani. Kata kamano, kweth johala kod jo bodaboda mane otelnegi kod jakom rowere mag UDA ma Homa Bay, Kevin Ouma, gi nyawadgi mar ODM Robert Ouko okoni onge ng'anyo mora mora ma kiny ni bed e kaunti no ka gikoni sani gidwaro kwe kod dongruok. Ok wadwar mondo ng'anyo obed kiny kaluwore kaka wanjo pikipiki chiembwa pile pile wayude wilam. Sama gino timore ok wadhi yudo gima nyalo chamo. To kochuno ni nyaka wang'any ni waparo jowa mano bedo kane ng'anyo higa mokalo. To wanya kata kawo yien wadhi wapidhe forest
mano bende ranyisi mar nyiso ni wan gi gima waparo. E duol achiel wawacho ni kiny waonge gi ng'anyo, to nikech kata Albert mothoni ne litnwa, kiny wanyakawo candles wadhi moke paya kacha kwago mos. Komachielo jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori bende kwedo ng'anyo ka gilero ni joma dwaro timo rapar jogo mane otho olos romo e kanisa kata lap ma Migori. Kata kamano, gikwayo mondo jogo mane oyudo lal kod hinyruoge e kinde ng'anyo mokalo omi chudo maggi. Wadwaro ni koponi en rapar to wayier kamoro maber wabede piny, kata ka en kanisa moro, kata kunyalo bede stadium, kata kamoro moro mwayiero to wabed piny to wamukuru misomowago. Adwa na wach ne josiasa magwa mwayiero, wan gi jood bura mwayiero e Migori ka, losuru chike mondo joge wagi oyud kaka inyalo chul jok manodong' mondo gimodhi mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Riwruok kweth maketo sirikal tesre osidho ayanga duol moro ma giwacho ni biro kedo mar manyo ratiro ne oganda maratich girochi. Duol no ting'o jotelo ang'wen ka otelnegi kod Justin Muturi. Ka giloso Nairobi, kweth no olero ni kaluwore kod kaka obila oserocho ratich oganda, okang' ma gidhi kawo onywando nyaka donjo ne obila. The approach also aims to rebuild individuals, families and communities, and indeed the nation. For we can talk about economic growth, but what does it mean to the mother whose child was taken more than a year ago without trace and has not received any answer as to whether the son is alive or dead? Listening to what has happened to our country, honestly and sincerely, if we don't take action now, we might end up with no country. He has today at State House hosted the same police and commended them for the good work they're doing. And he has told them he's 100% behind them. To me, this president has given the signal to the police to do tomorrow what they did best on the 25th of June last year. Yakora mogi waka uyuyo maro mokwongo na nyisi ni bang' weche moko manyien matin mwachako godo e kinde mwadhi yuyo ni kawaduo to dhibido gi twak wendo mara Charles Owino osedonjo kanyakora mogi. Parni ne en jawache lo obila e kinde mokalo. Pod en obila kako wacho ni en tich mong'eyo kendo mosetimo ma en gi lony en mar obila, rito chik, rito ratiro. Wadani mondo wabwatwa kore kani to gini kuok mage mobile jaketi kinde machalo kod maka koro yawa matindo koni gin kiny gin gira par mag ji manowito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel 2024. Thoth gine gin rowere manowuok oko ka gikone paro mar chik omenda mar 2024 ne ok ni kare. Wabiro twak kode kanyo kora mogi twak maliet ma bende wacho ni tin ne mitne. Anoka ji ndiko naka oimora Nyabati Martin Ochieng lago kawuok Rwea ojonero Ramogi TV yo makare kenda mora inya kaka weche manyien donjo kendo mole yo makare kama nanya Ramogi TV lera dua kendo waneno habari wano daily Gardens Kisumu. Congratulations newly elected Catholic Pope and John Onyango from Owiti ero kama nanya Made no japeng bao moja kata Dogoman kawuok Gemgot Tregea aneno weche manyien habari donjono maleo kendo mamora ero kama nanya kaindi aneno ka makamu wa makamu wacho ni mosno wadwa miluongo ni Charles Owino police ng'anyo yiene ng'ata nikech en their democratic right kata baba wacho ni ng'anyo en ratiro but kik ging'any ka giketho gik ji mano e ng'anyo ma chik ok oyiene. Wacho ni en bende entiere Ramogi TV kendo mora ahinya kaka weche manyien molo. Wacho ni patron mara mar birthday en Dr. Oburu Oginga nyathi kich. Wacho ni kanye kama koro patron mar birthday mar makamu director Western Kenya region mano broad based government and beyond biro beti ero kama nanya makamu kuom oro otemari no kaindika waneni kendo winji yo makare an kiny onge ng'anyo to Dubai rik uri nyaseme ma wacho kamano ero kamano
anokaini kamoris dianga urka mgundo wachoni bati aneni malera yenya odaka kwa yorowere mawuok od bura mauriri ni kiny giwere kod weche mag dhi andara joluo nyaka ng'eni wantie broad based government. Okay, okila loch majakiranda wachoni uru tsunami amora inya kod weche manyien ramo gi tibi ler kendo nyilni anajiwo jo Kenya ni gi kaw Nyasaye mondo kel kwe makende mondo kel loch majakiranda ka chieng' od 7 ema wacho kamano. Kasto Shemotho Soja wachoni greetings brother Aluo News mos kenda mor bati Aluo News kendo amor adiri makende en ni Kenya pok ne Gen Z otimo ng'anyo mamuol kendo moluore kod chik. Akwayo nyithindo ni gibed pacho ka ng'ato paro ni telo rach to gikaw kura chon kendo gibigi godo maber. The problem with Kenya en ni ji bedo bribed mondo gigo kura wrong people okay. Kenya osewito ji mathoth mana kochakore ndalo President Kenyatta extended to Moi nyaka ndalo Kibaki. Koro kar ketho mwandu gigoyo ji in the name of ng'anyo to yudhe opedhe yien. Okay, mano Shemotho ema wacho kamano. Nyakora mogi yena mondo miakaw yueyo mana mapiyo piyo kaduogo kae ndi wabiro gi twak ote mambo ene mapod umedo orona abiro somo gi kaka weche manyien dhi nyime thuolo mabiro yudo yueyo machielo. Kao kamano ero kamano nyopole taso koni nena ka intiere dala mar Migori. Nyakora mogi wadhi yueyo ka waduogo to pod wan gi mathoth. Kik idhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation occurs through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV.
Yakoromo gi machiegni wadonje twak marwa ka koda Charles Owino ma ne en jawache lobi lai kinde mokalo. Wadwani wago kode mbaka dakika par mar twak ma yochiek. Wadang'yo ni to ikruok magi mobila bedo godo e kinde mang'anyo makamagi oluongi kata e kinde mar apar ma ichich ni samoro nyalo bedo ni en ng'anyo ma nyalo kelo gimoro amora nyalo timore kaluwore kod samoro ranyisi mag ng'anyo mosebedo e kinde mokalo. Pacho bila hie to ringo yo machalo nade. Githulu ne kiyudo weche mag mbui gin achiel kuom gigo ma medo nyayo weche kata ji oganda ne medo chwale weche e kinde ma obila bende imenyo e konde mopogore opogore seche ma gidhi mondo giket arita e seche mag rapar kaachiel kod kinde mag ng'anyo. Gin ang'o gini hie maringo e pacho bila to ikruok bedo machalo nade e kinde ma oganda omore oko ka giwacho ni gimanyo ratiro to gin bende ratich giwinjo riti. Machiegni ahinya Charles Owino amora ahinya wagweli bang' thuolo machuok to yie mar biro mondo ilere ne jopiny nikech samoro ji ok ong'eyo gik moko nyalo timore tiseyo kuom jopiny kata iseyo kuom obila ma ochopo mondo rit oganda. Ang'o gin hie matimore ikruok mage mabedo e kinde moluong ng'anyo kata unji magala moro ma samoro nyalo bedo gi gimoro amora mowuoke ma samoro koluwore kod chik. Ero kamano. Mokwongo kawuono amor aneno ka ogai marwa ma jakom Raila Amolo Odinga owacho wach mar sheria marito ng'anyo. To wacho maber ni kaluwore gi chik oyiene ng'ata ng'ata ng'anyo, oyiene ng'ata ng'ata tero petition, ibro wache gi dholuo maber. Tero ng'ur mar ng'ato e mbele mar sirkal, jatij sirkal. Oyiene ng'ato chokruok, unya chokru, unyalo timo ng'anyo gi gik mopogore opogore. Lakini dwani time gi muolo, to kendo itime ka onge silaha moro amora miting'o, kata kidi en silaha, kata rungu en silaha, kata opanga, kata bunde. Ji te nigi haki mar ng'anyo. King'eyo ng'anyo mowach ni kiny notimre kiny, kaluwore gi gima notimre e ng'anyo mar Gen Zs higa mokalo, nitie ji 5 manolalo ngimagi chieng'no. Nitie rowere 5 to gima notimre en ni familia mag rowerego nokwayo polis ni gidwa bedo gi ng'anyo mamuol kiny kachakre saa 4. To ne giwacho ni ng'anyo gino bro chakre to gibro luwo apaya ma Kenyatta Avenue to Moi Avenue to gidonjo Kenyatta Avenue to gidonjo Webera gi Mama Ngina to gidonjo Arambe, gidonjo City Hall Way to gidonjo the Parliament, giketo candles asto gidhi i office mar Ker kama gidhi rome gi Minister mar Interior to gichiwo memorandum margi. Bang' mano to ng'anyo norumo. Awinjo ka jomoko wacho ni mokwongo ok en ng'anyo, actually kidwa luonge maber, ok en ng'anyo, en wuoth mamuol. Gibro bedo gima dhogere luongo ni procession. Ok en kata ng'anyo, en procession ma gitimo, wuoth mamuol ka giwuotho ka gidhi kuondego duto manyalo kawo seche 2. So familia gi ema nokwayo gi notify police. So jomiluongo ni Gen Zs nyalo join wuotho mamuol no kaka ne familia ka okwayo. Ok en lweny. Idwaro ni Nairobi ema ochungo uchumi marwa ma Kenya ka. Omiyo wan gi welo mobiro timo ohala, wan gi welo mobiro bayo, wan gi dukni. Wasebet kwaneno ka jonjori biro e ng'anyo, gituro dukni ji, kendo gimayo ji. Kendo lweny bedo maduong' gi polis, asto bang'e ng'ato ngimane lal, ka ng'ato ngimane oselal. To mane gima joma pingo sirkal bro wacho higa mzima. Omiyo gima nie wi obila kawuono ka ginindo. En gidwaro ni mondo ng'anyo makiny, kata procession makiny, kata wuoth mamuol makiny, obed ni ji bro chokre kamoro to gichako wuoth kaka nokwano gi kaka ne gindiko gi yore ma giluwo nyaka kama gichope e yo mamuol maber.
to kopo ni ng'at moro ibro nwang' tok Moi Avenue kucho kata ng'ama osekalo yo madonjo Harambee Avenue, yo madonjo Kenyatta Avenue, madonjo Webera, madonjo Mama Ngina, madhi City Hallway, madhi Parliament, madhi Harambee Avenue, madhi Office President. Koyudi oko mar kanyo, tadieri okin jang'anyo mane oluong, mane jogo kwayo ni dwa bedogo. In ng'ama nigi wechene moko. Koro nyaka wawinjre kaka piny ni oyienwa golo pachwa, oyienwa ng'anyo, lako bed mamuol, kendo nyaka wabed waonge silaha. Ma kopo ni ng'ato biro gi yo moro mopogre gi mano, basi ok en ng'ama biro ng'anyo e yo mamuol, en ng'ama ketho chik. Orbeni make, kendo orbeni deal kode. To mar ariyo gima nyaka wang'e. Yes. Ni nitie kuonde moko ma chik otame ji dhi, gin restricted. Nitie sheria mo restrict. Kamoro kaka bunge en restricted. Kamoro kaka Dala Care State House. Ma gin kuonde ma kata mana police station en restricted. En kamoro ma kivamia to koro onge alternative. Especially kuvamia to ung'eny. Obilang notimang'o. Nitie gik mang'eny mwasenyiso ji. Yes. To ji ng'ato wacho ni wuoyo marach kiwacho. Ng'eni kata mana bunde ni adier ma Nyasaye ok en mar nego winyo. Omiyo ok inyal timo gimoro ming'eyo ni nyalo kawo ngimani. Mana ni mondo kaka nano ka nyithindo moko nondiko yuolo ji margi. Ni gin kiny gidhi tho. Idhi tho ni ng'ano madwa dhaw kodi. Oye ng'ama dwa dhaw kodi. Unless in emi dwa dhaw gini wuon kata gi piny. Ma tero ote mane wi obila ma samoro onyisi kata omi ting' mar kindi nyayo kwe. Nikech magi gin gik magiromo godo, iwacho ni kata in ineno ka nyithindo moko ndiko. Mae keto paro mane e wi obila ma winjo bende dhi rito kwe sechego? Ing'eno obila ndalo mang'eny kipuonjo obila. Tiketi matek e gima bro wang'o iyi matek. Ng'ato nyalo kata yanyi e training mari matek kabisa mondo gine mari temper mari obed managed. Kik ibed ng'ama ka ng'ato yanyo to ye wang' iwa kaka gima nchi neno wik mokalo cha. Inyalo paro kijana manogo wiye gi rubber bullet makoro kelonwa weche mang'eny ni. Noyanyo obila. Obila cha en nyathi mathin, joma ncho ndiki mapok otiyo kata higni 2 e tich. To dhi ogo wi ng'ato gi rubber bullet e close range. To wi ng'ato barre. Gima rach kabisa. So orbeni nyaka obila control temper margi, ich wang' margi, nyaka gibed ni ginyalo manage. Nwach piny te ng'iyo. Ng'ato biro timo ni gima rach mondo kiny. Kaka koro sani wan gi jo opposition. Families ema no biro mag joma notho ni gidwa timo procession, lakini neno ka jotelo mag opposition bago weche kata mani otende ka giwacho gima kiny notimre kiny. Moko wacho nyaka ni kiny en holiday, to kiny ok en holiday, kiny en chieng' tich. To giwacho mano kamano nang'o? Nwach gidwaro ni mondo nyithindo gi odhi ogore gi polis, moro ohinyre, moro tho, mondo chieng' moro gin gibete utegi gi watch TV. Naneno ka jakom Raila Odinga kane dhi e ng'anyo to dhi owuon. Nineno kata kowuok e airport obiro owuon, igoye gi pi, igoyo mtoke to obiro owuon. To joma ngoche gi tok bi, gin gibete utegi ging'iyo TV to gioro nyithi ji mondo dhi otim mano. Dwa her ni koponi jatelo moro amora dwa timo ng'anyo mondo gibi, mondo gi lead jopiny, wach ng'eny gibe jomosomo, gin lawyers, gin okinde, mondo gi guide nyithindo ma gitimo go ng'anyo go e yo morubeni time ng'anyo. Kitimo atima ng'anyo mamuol, ok itur duk ng'ato, ok igoji gi kite, ok iwang' mtok ng'ato, obila ok en janeko manyalo goyi. Koro wakwayo ni mondo ji otem mondo ka gitimo ng'anyo gitim ng'anyo mamuol. An amor kabisa associate gi jodhoodwa, aneno ka nyithindwa ma Kisumo ma Migori wacho ni gin kiny gionge ng'anyo. Tang'e ni giwacho mana mano ni wach jakom pok oluongo ng'anyo. Lakini daher ni kama wachope, ineno maturity ma jakom Giri ni godo, kata ma sirkal ni godo, kata ma wa leaders ni godo. Anyisi na mora ahinya gi gima winjo ka jakom wacho ni ng'anyo nyaka tim mamuol. Omiyo kwa nyalo endelea kamano kaka oganda, to kibineno ka jowa tho e ng'anyo gi, nwach jowa ok dhi kuro.
to ka jowa dhi kuro to nitie lweny e kind jowa gi polis tibono ka pod wan jowa ema timore nade. An asenyiso ji ni joluo nochako gore ne pinyni ndalowa beberu, manyiso ji ni kata ka nomako kuche jaluo manokuongo somo manosomo sheria Commonwealth Africa ka ne Arguins Kodhek be mane yalo ne jo-Kikuyu. Kwa biro e wach mar Lancaster Conference ineno ka Jaramogi Oginga odhi kuro, wabiro e wach mar independence, wabiro e wach mar multi-party democracy, ineno kaka jowa otiyo matek mothagore. But one pokwa benefit mwanongo kata mana president e lweny mwasegore ne pinyni. Koro wadwaro ni mondo wa change tact marwa kaka oganda, ni wabe wanyalo bedo chien wane gima ji timo to wane ni to ere formula mwanyalo tiyogo mondo watige sirkal, mondo wadonje sirkal, mondo wabe wa benefit. E seche ma apeini mikwano ma ne weg lit kata wacho ni joma ne owito jogi okwayo ni gibiro wuothe, achiel kuomgi en apaya makalo machiegni kod od bura maduong' kata parliament, luongo ni Parliament Road. Wacho ni ka en kama oketie chike mageng'o ni kae mowinjo bed ni chope. Mar ariyo, apisi mar jatend piny gin achiel kuom kata kaka oyudi kanyo kiko picha oyaye tinyalo nyisi ni ka ok oyiene timo mano, kendo inyalo nyisi mi chik ni ruch pichano kata mano inyalo keth giri mar goyo picha. Ere kaka obila dhi tiyo mar neno ni kuondegi onge ng'at morony kuom jok ma biro wuotho mos mos, ka opo ni gibiro wuotho mos mos ma kochopo kanyo to jaji ni mar paro mar gima notimore higa mokalo nyalo donjo. Ere kaka obila dhi timo ma samoro gigeng' jok manyalo bet kod paro ma nyalo chopo kacha to wigi chako paro gik manokalo chien ma gidonj e alwora mar od bura mamalo, kata gi timbe ma samoro nyalo ketho chik moketi mageng'o kata keta geng'a ne oganda chopo kuonde machal kamagi. Makosa mwatimo kaka oganda en dagi nyiso ji adieri. Nyathi manyako kitugo gi nyathi mawuoyi tibro mako ich kata ibro nwang'o tuo kendo ibro tho. Adieri no ji ok dwa wacho. Omiyo kata mana weche mag ng'anyogi nyaka nyis oganda ni ma e sheria. Sheria wacho ni wuotho mos mos kata ng'anyo mamos to bende ni bedo maonge silaha. Ka ji nyalo timo mano to ji wuotho ma ji chope bunge to ji chung' mane dho bunge. Ka ji osechung' e dho bunge ka gidwa light candles to gi light candles oko mar bunge maonge wach moro amora motimre to ji chako wuok. Ka ji ochopo ofis mar president en Kenyatta Avenue, kata ndalo mane Jakom Raila en prime minister ne ji ng'anyo to biro e dho ofise. Ka ji ochopo e dho ofis mar president oko Kenyatta Avenue tikawo kaka koro familia abich go kane gin gi memorandum, ji abich go kende miyawo negi mondo gidonj mondo girom gi minister. Jomoko gi ochung' gi oko to gineno ka joka present petition ne minister. Mane gimoro be ni timo. To ka koro ubiro nudwa muko chiel, nudwa timo bas mano koro ji nyaka hinyre. To mane gimikwero ni okik timre. An mane momibo nong'o ni igbo keto bila mang'eny mondo chung' e dier apaya mondo rit joma ng'anyo, mondo kik jomoko wuog kando mondo bi ojonj kuom joma ng'anyo gi joma richo. To kata kopo nitie ng'ama rach e diergi to bed ni joma ng'anyo gi wegi nyalo kata konyo bila. Wadwa ni mondo wane yo ma joma ng'anyo wegi ka ng'at marach odonjo e diergi ginyalo konyo bila mako ng'ano ma gikete piny ma gikone wan wang'anyo mamuol ok wadwa ng'ama janjori ka. Wach mogik Charles watiga tiga gikanyo ni kaka obila, kaka janyuol, kaka ja Kenya ote ma in gore kinde manyo aneno ka moko kuom jomoko ni wacho ni kogo bila joma noting'o runge ng'anyo manyo kalo joma mokalo. Ote mane menyalo miyo oganda ka watieko twak ma odhiambo ma kawuono e wimore. Ing'eyo ni kata mana joma biro ng'anyo seche mang'eny obila kogi. Wacho obila ok dwar lweny gi ng'ato. To ng'amo biro ketho gimoro kata joma oting'o arunge ok oripo bed ni obila kogi. Mokwongo iwinjo ni wacho ni ok oripo bed gi silaha. Omiyo arungu en silaha. Gimwa nyalo wacho en ni jok ma jo ohala seche moko gibedo gi frustration, gibedo gi chandruok ni inwang'o ni jopiny oseketo luoro kuom obila ma ng'ato dhi to turo duki to kawo gik moko to obila ok nyal goye risasi. Nwach obila oluor ni kogoye monege tibiro tere e kot.
Koro ng'ato biro gi chik, ong'eno obila nigi bunde, to biro gi chir, ong'eno obila nigi bunde, to ong'eno gima obila biro timo gi bunde ni otimore nade? Onge. Mano momiyo ka jo business community nyalo wacho ni koro wabe wadwa rito ang'owa? Wadwa ritore kendwa. Nwach kobila ok nyal konyowa, to watim nang'o? Ma kila ang'o? Obila ok nyal konyowa, watim nang'o? Omiyo jopiny nyaka mi obila authority. Ni ng'ama janjore to wayienu mondo kata ken goyo tiende gi risasi to ugo mondo utur. Mondo bed ni luoro moro nitie. Gimomiyo bati ng'ato ok nyal biro kama wantiere kasani. Yes. Nwach ging'eyo ni kibiro midonjo Royal Media ka sani to nitie obila oko ka bro goyi gi magina to ng'a bro penjo onge. Omiyo jopiny nyaka mi obila teko mar rito mwandugi, mar rito ngimagi. Kik bed ni jomoko bedo jonjori, gitimo gik moko mondo bilogo gi risasi asto bang'e giwacho ni obila rach kata obila timo gimoro. To timbe moko mabeno kaka koro nyathi moro manyocha ogo wiye, onge silaha. Kata obed mana notim ang'o, to onge silaha. Kata oyanyi, ok inyal goye. Gik mancho timre kaka mago jwanka. Ni ng'ato nie osemaki, otere sel, onge silaha, en helpless. Iwiro ng'ute inege. Mago gik maketho nying obila. Kendo miyo trust mar obila gi jopiny bedo marach. To jobila ni very important ne japiny. Ni en ye ng'ama itiyogo keto ni nyaka piny bed gi kwe madwarore. Omiyo jopiny gobila nyaka ti together and jopiny nyaka konyo obila. Kiluongo ng'anyo to janjori obiro, in iwuon konyo obila, umak ng'ano utere. Obila bro bedo mamor kabisa chieng' magineno ka jopiny wegi moketo ng'anyo mako jowetegi, nyiso obila ni bi mak ng'ani mok ng'atwa. Yes. Giko mar twak. Erokamano Charles kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV. Kendo amor ka jiwo wach mar tiyo kanyakla mondo ji duto te obed ni ng'ato ka ng'ato chung' e lainde mondo kwe kaachiel kod ratiro obedie. Erokamano nyakwa Ramogi mikete Ramogi TV. Aneno ka ji medo oro ote kae kendo giwacho ni puoch gi pak ne Charles Owino kuom loso motegno ahinya. Oganda mondo orit chik, obila mondo orit chik, mondo ngima kaachiel kod ratiro obedie yo makare. Kik ng'ato yiene janjore donjo e kind jong'anyo mondo oketh mwandu. Mano kanyo Brian Midiwo bende koni an asiro wach mar dhi e ng'anyo mar kwe. Sirikal otim ting' kata okaw ting' mar rito ratiro gi ngima oganda. Oganda bende ohore kendo gitem ng'anyo manyiso chir kaachiel kod chia gi nyadhi mar kelo lokruok to ok ketho mwandu. Ka ok kamano tamor ahinya. Director Dominic Kugo bende loso ka okona ni bati aneno Ramogi TV yo makare. Nyakwa Ramogi kendo amor ahinya kod kaka utwak kaachiel kod weche manyien. Nyakwa Ramogi mano ineno ka wendo mara osewuok achiel e studio, nyiso ni thuolo mar twak marwa orumo kendo wadhi e yweyo mana matin. Ka waduogo to weche mamoko manyien ma en Wimore Ramogi TV. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market.
Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto, now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakora mogi bang'u kiwe wadhi nyime gi weche manyien ma wan godo odhiamboni. Tarik 25 ma dwe mar auchiel higa mar 2024, grup rowere mag Gen Z ma chunygi ojok manomanore kod simbe manyasani mag ong'we yamo bandera ka giywago ratiro margi gima ne ochwe ogik e monj mar od bura. Gima nochakore kaka akwede ne paro mar chik mar omenda 2024 nodoko muoch molokore e chwang' ma jopiny ni godo kod sirikal ewi idho mar nengo ngima. Simfrus Okinda duoko wa dweche 12 mokalo motelo ne rapar mar joma nowito ngimagi e rakruok e kind obila kod rowere mag Gen Z. Rapar ma ichano odiechieng' makiny. Muoch bonde ng'we aputh njiri iro malungo wang' ma emane chal mar chuny boma ma Nairobi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo. Ere kaka Kenya ne ochopo kama kamano? To move that new clause 44A being set as per the order paper, this section 8 of the E thuolo no, sirikand Ruto ne oikore mar puodho paro mar chik omenda mar higa 2024-2025. Chik mane gigero ne dhi konyo sirikal e choko osuru mag gino fuok maduong' mane nie ei budget. Matin paro mopogore nochako nyuolore e mbui. Twak mag mbui nobagi mar nyiso jo Kenya ni paro no ne dhi miyo nengo ngima idho mokalo. Mos twak makamano noduogo nyuolo ich wang' kod rem e chuny rowere. Ka gir tugo, ng'anyo nochako bagi e boma mopogore mag pingo paro mar chik omenda no. Jo Kenya ne ok mor kod moko kuom osuru mane dwaro med juogi, kamoting'o mano mar gero udi ma nengogi oyweyo, medo osuru ming'ade osach jotich e kind weche mamoko. Gima ne medo wang'o i jopiny kaluwore kod andika mag gi mbui, ne en ngima mar nyadhi kod sunga, mamoko kuom jotelo nodago, kata bende sirikal to ne wacho ni omenda onge. Kata obedo ni jopiny nochwalo ywak ewi gigo mane gidwaro mondo loki e parono, wechego nogore it modino ka od bura ne ok oloko gimoro amora kendo chwe kalo paro mar chik omenda no odhiambo mar tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024. Ka piny nomuoch kendo rowere noyoro nyaka e od bura ka gikalore kod obila manomanore mapek kod gige lweny. E temo jo pi mosepukore, obila noyawo mach kuom rowere gi makoro ne temo manyo resruok tok fwenyo ni ginyono od bura. Mudho mandiwa nodugo kwako piny. Ringre rowere manorado gi mach nokwurore alwora mar od bura.
piny ne ywago nyithindo matindo maloka. E gima chal mere chumbi e adhola, jatend piny nowuok oko ka iro dhuolore iye kendo golo twak mano medo chido chuny jopiny ahinya to rowere. Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. Lit ma piny nenigo noduogo miyo jatend piny owito oko paro mar chiko omenda no gi singo mar bero chenro mag sirikal. Kanyo ema sirikand manywanda nonyuole. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Kata obedo ni kwe kata gima chalo kwe noduogo bete, rem maling'ling osebedo ka limbo e chuny moko kuom rowere. Higa achiel bang'e gisingo madhi e chuny boma ma Nairobi odiochieng' makiny mar ywago jowadgi manotho kamanyo ratiro. Simfros Okinda, Ramogi TV. Higa achiel koro tok ng'anyo mar kwedo sirikal manotimore e kind dwe mar 6 gi dwe mar 7 higa mokalo, familia moko pod nitiere kod lit e chunygi bang' iko nyithindgi manotho e kind ng'anyogo. Familia Erikson Chalo kaachiel kod David Chege pod nigi lit bang' iko nyithindgi manochiel gi magina ma owito ngimagi e kinde mag ng'anyo. To kaka joiso duor lero, moko kuom jogo manochiel kod magina e kinde ng'anyogo pod ni kod adhonde ka lisasi pod omoko e dendgi, gino ma oloko ngimagi. Ng'anyo mane otimore tarik 25 dwe mar 6 higa mokadho, chieng' ne odong' kaka rapar ne Jo-Kenya duto, to moloyo ne familia mane owito joheragi e kinde ng'anyogo. Erikson, rawera ma jahigni 26 mawuok e kaunti ma Machakos, jamiel, jated kek kendo jaus ring'o. Jo-Kenya ne ong'eyo nyinge odiochieng' mane otho, tok kane ochiele gi magina tarik 25 dwe mar 6 higa mokadho oko mar od bura mamalo. Min mare Caroline lero kaka ne onene mogik e kinde mane owuok Machakos kobiro Nairobi kendo limogi e odgi kama ne odake kod owadgi matina. Kaniambia mama, leo uingie soko. Kaa hapo saa 6 ikifika urudi nyumbani. Nikamsindishia mpaka Shooters. Unajua Shooters Utawala. Ndio nilienda akaingia metro, nikamwambia bye, kaniambia mama nitakupigia simu saa 6. Mimi nikarudi. Nikalala. Min Eric leroni ote e witho mar wuode e ng'anyo ne ochopone e seche mane entiere yo kodok Machakos. Na mbona Eric aliniambia ananipigia simu saa 6. Aja nipigia simu. Mbona uko na simu ya Eric? Ulipata wapi hiyo simu ya Eric na hiyo huyu sio Eric? Akaniambia mam, ngoja nitakwambia tu. Akaniambia kwanza zima simu, nakimbia. Nikamuuliza kwa umemuibia simu? Akaniambia hapana, hakuiba simu. Nikapiga tena hiyo simu. Kwanza huyo kijana nikaa alikuwa amechacho. Akaniambia Eric ashafika binguni. Eric ne otere kariyo mare mogik jumbe ariyo bang' tho mare ka lipot mar bero mane otimne ringrene ne oyango ni ne ochiele gi magina e kore ka moro bende ne oyudo tike. Dwe achiel tok mano ne gichwalo ywak margi ne duol manono tijo bila IPOA. Sigana mar David Chege ket kod mar Erika kuom higa achiel koro. Min David Jen Duta osedak gilit e chunye bang' iko wuode mane ochiel gi magina e wiye oko mar od bura mamalo. Gilit e chunye, Duta lero kaka ne ong'eyo ni wuode otho. Alipompigia yule mmoja kuchukua akamwambia mwenye hii simu amepigwa risasi na amekufa. Naona. Kumbe saa ile nilipiga simu, yule mtu aliona simu imeseviwa mama. Akajua hata break the news. Duta lero ni wuode ne en jalony e weche mag mbui kendo japuonj Sunday school kendo ne ohero timo gigo gi chunye te. Akamwambia naenda ku reject. Huyo jirani akamjaribu, wacha kwenda. Si uone tu hapa kwa TV. Akamwambia hapana, lazima nitaenda. Jen gi Caroline osebedo ka temo yudo ratiro ne nyithindgi, to kata kamano dwaro maggi poko nyago lemo. Na siku walituambia tukuje na witness. Mimi nikawaambia witness yangu ni Mungu na risasi.
Sikukuwa hapo Eric akikufa. Unaniambia nikuje na witness nifanye nini sasa? Komachielo, Samuel Kinyanjui maina chiel kuom rawere mane odhi ng'anyo sani koro podi okwamo gi lisasi e dende. Olero ni rem mowinjo omiyo tinde usiko mana ka muonyo yedhe mang'eny mag kweyo rema. Iko hapa ni kitu unaweza guza hata wewe hivi uguze usikie ni. Nasema hata unaguza tu hivi na kidora unasikia. Iko tu kwa skin. Kinyanjui podi paro maler gigo mane otimore tarik 16 dwe mar 7 higa mokadho. Ne owuok ot kochomo Githurai 45 ka en kod paro mana mar kwedo sirikal. Kata kamano, weche ne olokore bang' saa achiel kane ochiele gi magina e kinde ng'anyo. Nikasikia ni kama nimemwagiliwa maji hapa na bucket. Kuangalia hivi nikaona kishimo hapa kwa trouser, alafu damu inatoka na kishimo ingine kwa nyama sasa kwa paja. Olero ni mano e gima oparo ni ne otimore ne mogik ka bang'e ne oyudore e od thieth maduong' ma Kenyatta kama ne odake kuom ndalo 50 kendo ne onyise ni lisasi mane okwamo e dende ok nyal gola. For one walisema inaweza kuwa riski kuliko ibaki. And then wakasema ni unremovable, haiwezi toka. Hiyo risasi venye iligonga mfupa ati ilipasuka mara 3, wakatoa segments 2, sasa hiyo ni moja ilibaki. Gigo mane otimore ne Kinyanjui e kinde ng'anyo higa mokadho ne oloko ngimane kendo weyo adhola ma ok nyal chango. Imehappen sasa bibi yangu ako 5 months pregnant. So I'm in the hospital, hata amezaa tu nikiwa tu in this condition. Hata ilibidi aende kwa nyumbani, arudi kwa nyumbani. Got born to give birth to a boy, though hata sijai muona because I'm not having anything, any help. I can't offer her any help, so I had to withdraw. Joyce Odur, Ramogi TV. Ng'anyo ma tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo ne oyengo kendo ndeko piny Kenya. Achiel kuom mise motegno mag piny Kenya ma ng'anyo mar Gen Z ne oyengo en od bura mamalo e kinde ma jong'anyo ne omonjo kendo teo mach e od bura mamalo e wi podho paro mar chik mar omenda ma 2024. Kaka jafwambo mar od bura Chris Owino lero, ng'anyo ma kamano okelo lokruok maduong' e weche mag arita e alwora mar od bura. E kar saa 8:40 mar odiochieng' tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo, mudho mratipo ne ochomo piny Kenya tir tara gi gana mag rowere mane kwedo paro mar chik mar omenda ne omonjo od bura. Kowuok e wang' apaya ma Uhuru Highway, chiel mar od bura ne olwar piny e wang' apaya mar od bura. Dhano machalo lowo ne omako piny e kinde mar rangach mar od bura mong'iyo kod rwako jotelo madito ne olokore apaya mar ng'ata ng'ata. Jopiny ne okawo loch. Jo od bura, jotich mag od bura kaachiel kod jofwambo, moro ka moro ne en tienda gima na chamo atuoni mar reso ngimagi. Jopiny ne odonjo ei od bura, kawo kom maduong' mar spika mar od bura kaachiel kod monjo kar chiemo mar jo od bura. Mana ka bang' mudho to ler biro, piny ne oyawore kendo tend od bura ne orwako gi lit adiera ni gima usiko e ngima dhano en mana lokruok. Kaluwore gi monj mar od bura dwe mar 6 higa mokalo, tend od bura ne oketo kengi mopie mar rito alwora mar od bura. Achiel kuom lokruok makamago ne en muko kar romo mar jofwamb weche mosebet e alwora mar od bura chakre ne ger od bura. Kaka yo mar rido weche mag arita e alwora mar od bura, kwan mag apisas mag obila ma ok rwak uniform mag obila ne omed nyadiriyo. E okenge mag neno ni arita mar od bura orid seche te, apisas mag obila kod romo 2 okinyi kod odhiambo odiochieng' kod odiochieng' mar chwalo ripot margi e wi chal mar arita. E alwora mar od bura mochimore kod kar romo mar KICC, loche 2 mag obila mag majoni ogur seche 24 marakore kod monj mapoya e alwora mar od bura. Wang' dede mag CCTV bende omed e alwora mar od bura mar menyo konde duto mag od bura. Nyakwara Mogi, motelo ne ng'anyo mar tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo, od bura mamalo ne en od jofwamb weche. Kata kamano, tuk ng'anyo mag rowere mag Gen Z higa mokalo, jofwamb weche ne odar kendo nyaka e alwora mar Bunge Tower. Ma en achiel kuom okenge mane sirikal oketo mar rido arita kwe e alwora mar od bura mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.
Kawere kod motende kod weche mag ng'anyo ma 2024 Nyakwaramogi odonje weche mamoko mag doho. Achije auchiel ma itudo gi Nick Albert Ojwang odagi ketho ma itudo gigo ni gin ema ginego Albert Ojwang. Kaka jafombo marwa Cynthia Onyango miwaler, doho ne obedo kod buok ni achiel kuom achijego en obila ma ande ogeng'ne ka itudo kod bura machielo mar Nick. Bang'o kinde mag achije ma itudo kod Nick Albert Ojwang kito ywaruok mapek e doho ma Kibra odiochieng' manyoro ewi ler mar ni okinde mag sirikal oruyo chopo achije gi doho ma ok onyiso kinde maggi gikone piny oru kendo achije duto ochopie doho kaluwore kod ler ma doho nyochiwo. Achije auchiel nyim jang'ad bura Irene Kavetsa okinde mohewo 20 anyuola jopiny kod jofwambo duto keto nyong'ong' mar neno kaponi achije biro yie ketho ma itudo gigo. Giduto gi duol achiel nyim jang'ad bura anyuola jopiny kod jofwambo achije giduto okwedo ketho ewi nek mar Albert Ojwang. Jean Amito Abrao, is it true or not true? Brian Mwaniki Njue, is it true or not true? Plea of not guilty entered for all the 6 accused persons. Bang' kwedo nek mar Albert Ojwang, okinde mag achije gi duto okwayo doho mondo yienegi wegi kod rambum ema giwacho ni achijegi moko kuomgi gin wuone kendo onge kod nyalo mar ketho neno kata buogo joneno. So just relax. There will be no shouting, number 1. There will be no name calling, number 2. I've addressed 1 person, 2 people from the DPP, 3 people from the 2 people from the defense side. On the DPP side, they know themselves. On this side, they know themselves. Yes. Let me just say, that is what the law is, and it's what they are relying on and coming here. But we are saying, protect these people, because when they are telling you that affidavit should not be cross-examined, that is exactly what they are doing. They are missing their target. Kata kamano, ukinde mag sirikal kod mag anyuola Albert Ojwang odagi kwayo makamano kendo nyiso doho ni 4 kuom achijego gin obila kendo ni kod lony kod ng'eyo mar njawre kod neno kendo nigi nyalo mar buogo joneno anyuola kod joma nigi dwaro mar ng'eyo adiera ewi nek Albert Ojwang. The information that's before this honorable court that the accused have been charged with a very serious offense, and in the event of conviction it does attract a death penalty. Mane obuogo doho eni achiel kuom achijego en obila mayande ogeng'ne tesend obila ma Central ka itude kod nek machielo gino manokelo kwan obila ma itudo kod nek Albert Ojwang nyaka obila 4. During his detention at Central Police Station, he's a police officer. The fourth. The fourth police officer? Yes. So do I have 4 police officers? Yes. But he was not serving at Central Police Station. He was in detention in relation to unrelated murder investigations. Yeah. My lady, therefore, based on the fact that he occupied this particular position, increases the possibility of interference with witnesses and the general investigation that's still ongoing. Bang' winjo ng'ur mar okinde mag sirikal, okinde mag anyuola kod okinde mag achije ma itudo kod nek mar Albert Ojwang, doho osingo chiwo ng'eto mare kaponi dhi migi rambum kata ooyo e kinde manyime. Sama bura mar nek mar rawera Albert Ojwang koro chakore ayanga e doho ma Kibra, ting' mar okinde momako burani en nyenyo e lela e nyim doho, ponono achije mochope doho kawuono ema jogo mane otimo nek makamano kata ooyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e doho ma Kibra. Machini koro donje weche mag tuke bang' ka okombe mar adhula lig maduong' ma pacho ka jatend piny William Ruto ne obago nyasi ne klab mar Police FC e kar jot mare boma ma Nairobi. Jatend piny William Ruto opoyo klab mar Kenya Police kaachiel kod klab mar wakeini mar Kenya Police Bullets
kuom kawo kombe mar FKF Premier League kachiel kod mano mar FKF Women's Super League kaka giluworeno. Nyasino ne oyuore gi jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen, jagoro mongirore mabende patron mar polis Dr. Raymond Omolo, gai mar obila Douglas Kanja kachiel gi jotugo. Ma en okombe mokwongo mar polis nyaka ne chak klab no higni 11 mokalo ka loch margi miyo gi tiko mar tugo tuke mag CAF Champions League season manyien. Nation globally. And the place where that great sporting talent is nurtured is our Kenya Police. Then this becomes a very significant morning that we are meeting here. The Kenya Premier League to make sure that we have more talents that are coming up. And through the leadership of FKF, already a lot is happening, to ensure that we make the league much more stronger. When I look back just a few years ago, when the men's team was still competing in the National Super League, NSL, what has happened since then feels almost surreal. League mapiny mar adhula FKF National Super League rumo ka club mar Nairobi United odhial kaka jaloch season ma 2024-2025. APS Bomet otige thuolo mar ariyo, thuolo mamiyo gigoyo kang mar donjo e league maduong' mar FKF Premier League season manyien. Onge klab mawuok e gwenge ma Nyanza mabiro donjo e league maduong' kawuok e league mapiny mar NSL. Klab mar Mofa magoyo tach e county ma Homa Bay otige thuolo mar 7 e league mapiny e chung' mar timbe kinde ma Kisumu All Stars otige thuolo mar 8. All Stars ma osebedo gi pek e yore mag omenda nigi geno ni lokruok nyalo bedo kapok season manyien ochakore. Migori Youth kamachielo otieko season e thuolo mar 12 gi points 41. Riwruok matayo tuke adhula e piny mangima FIFA ne ogone moro ni Youth matek kendo gologi e league mar NSL tok yudo gi ketho mar chano duoko mag tuke gi mokalo. Bengi mar KCB olando sir mar omenda maromo siling milion 8 ne riwruok mar Athletics Kenya motelo ne piem mag biro bago e tuke ma higani. Sir makama obiro e kinde ma Athletics Kenya ikore ne piem mag National Athletics Championships ma ochan e kind tarik 25 gi 27 dwe ni alap ma Ulinzi Sports Complex e county ma Nairobi. Honored to join you this morning as we unveil our sponsorship package for the upcoming Athletics Kenya events. And today marks not just a sponsorship, but rather beyond an announcement, it is also a celebration of Kenya's proud athletic heritage, as well as exceptional talent that continues to inspire us all. So allow me to express my sincere gratitude. Let me take this opportunity to welcome all of you, to invite all of you to come and witness. Now that we are partners, please come and witness the kind of trials that we are going to conduct, so that when they go to Tokyo and you are watching on the TV, at least you are not new to them. We'll name the team. We'll name the team immediately after the trials, so that everybody knows who is going to represent this country in Tokyo. We have it officially. You now have the access to Erokamano nyakora mogi makamo koni erokamano kuom kejera mogi TV wacho ne patron mara birthday en Dr. Oburu Oginga mar birthday mar juma mar 8 tarik 22 higani. Erokamano ahinya wacho ni en director mar Broad-Based Government Kenya kod international. Daniel Osewe wuod Adhiambo mar Bondo gwenge ma Bondo watch sani achiel kachiel from Karen Nairobi wacho ni mor gi weche manyien mag Ramogi TV otieno ni erokamano ahinya in bende kuom medo kete e Ramogi TV. Binanoka Honorable Brian Midiwo mano wuoda Lang'ata mongirore ahinya okoni bati weche manyien omol maber kendo Ramogi TV miyo oganda luo ng'eyo gik matimore. Mano Brian Midiwo ma wuoda Lang'ata tisani entiere Ramogi TV chakruok nyaka giko. Kaw kamano nyako Ramogi erokamano kuom kete Ramogi TV. Loya mosiro weche manyien kuwuok kodo mar kawo weche Ken Moga jachung weche Jaelieta kachiel kod jatendwa Jaibonyo pod gi pak kuom madhingo kendo gineno ni weche chopo yo makare ka sebedo kod jaloko mara Elizabeth Otieno, director mar obedo Bob Wafula, jago picha mara Ken kachiel kod bende joma moko mabende osiro weche gi manyien moting'o Asuza Kanyendo, Liza
Awino Chalo kachiel koda yawadu te mosiro wechegi manyien. Kao kamano to yiena mondo mi aluongi kanyo. Nyinga en George Bati.